One of the watchmen who was supposed to be on duty, and we expected him to be alert, was a bit asleep. Last week, ekanwa bayo public no amua boni public serial killer. Nwangeni we are done. But kendo wabuo kaja mokontie kawuono. Obila Mayala timo nonro ewi nek machuk dar ariyo marito supermarket Mamana e boma Mayala otieno mapino rugodo kawuono. As IBC, we have a responsibility to not only manage credible elections, but also to nurture a culture of participation. So this time, let us not leave no one behind. IBC odok ne okang' mar yango tarik 27 dwe mar 11 kaka mar yiero madundo bang' josiasa moko wacho ni thuolono ohewo ndalo 90 ma chik dwaro. Ripot oyango ni nok mar nurses osiptende ma pachoka osekelo hinyruok ne dongo mar nyithindo matindo minyuolo. Machiegni ka gi kacha nyinga Milton Ocheng. Obila Mayala osechako timo nonro wi nek machuk dar moko ariyo marito supermarket mar Mana e boma Mayala manowito ngimagi otieno ma piny norugodo kawuono. Kaluwore gi OCPD Magemiala Charles Wafula, chuk dargo nowito ngimagi bang' jonjore mapok oyangi monjo supermarket no kendo tieko ngimagi kanyo motelo ne yako mwandu. Director marito supermarket ma Mana yango ni jonjorego nolal gi kuong' manengogi ohewo gana 500 komedo ni tipo mar wang' dede yango ni nek makamano notimore kar saa 8 mar otieno. Today midnight at around 02 hours, our watchman who normally man at Yala supermarket were accosted by armed thugs who attacked them and made away with some alcoholic drinks and a cash box containing an unknown amount of money. As we visited the scene, we went and reviewed the CCTV footage, whereby we discovered that one of the watchmen who was supposed to be on duty, and we expected him to be alert, was a bit asleep. Resulted these thugs to come and attack him while he in that state. Kongo worth value over 500,000 shillings. Elufmia Beach. Mago stock mwalalo supermarket gotieno. Dwana ket kod gima notimre dweche moko chien mokalo e market kacha kama ne jo ariyo bo wete ngimagi. Mar adek daer kwayo wausika mochung' ni idara mar polis mondo mednwa askache kae nikech askache mantie ka ten jogi wuotho daka matin nyano ka giluoro ko chakre saa 3 nyaka saa 4 to giya to ka gisea to joma richo gi wuotho chakre saa 6 7 8 9 koro nego bed ni arita kwe omednwa kae mondo mi polisi obedie manyalo patrol godiechieng' the whole day nyaka piny ru to kod manyalo tiyo gotieno bende. Last week ekanwa bayo public no amua boni public serial killer. Nwangeni we are done. But kendo wabuo kaja mokontie kawuono. Nyithindo ariyo wito ngimagi e kar goyo abal Manyali e kaunti ma Mombasa. Kaluwore gi ote mar anyuola, ne gichopo kuno kaka jolimbe nyoro kendo ne giyudo ote thuolo machuok ni nyithindgi ariyo ma johigni 13 kod 7 nolwar e pi kendo tho. Giwacho ni onge arita makare alworano kaachiel kod gik mag reso ngima madino ogeng'o masirano. Commissioner e kaunti ma Mombasa Mohamed Nur owacho ni apisa mag arita kwe osechako nonro kendo ng'iyo gino madine kel tho ma nyithindogo. Ni mambo ambayo imetumiza sana kwa kweli, kwa sababu sisi watu wa pwani ile mahali tunajua na watu wanakuja holiday ni huku pwani. Na pwani ile raha watu wanakujia ni hiyo swimming pool, hiyo bahari, hiyo everything. Hiyo yote inatakana ikuwe na precautions. Na kila swimming pool inahitaji watu ambao wanahusika na kuangalia hali ya watoto. Tumepoteza wasichana wawili wengine. Je, kesho itaendelea ama itasimama? Tunataka sheria ichukuliwe kabisa, hatua kabisa ichukuliwe. The county government to inspect each and every construction going on within the county.
basically because this is just a rampant issue which keeps on repeating on itself, especially at what's called Buxton Point. We lost a child, and here right now we are losing 2 children. In a swimming pool must have a lifeguard. Lazima kuwe na safety procedure, kwa sababu wengine hata hiyo maandishi wanaandika hapo mtu hawezi ona, wengine mtu hata na macho hawezi ya kusoma hiyo maandishi. So ni jukumu la hiyo apartment kuona kwamba all apartments Mombasa kuweka safety measures. Jatend piny William Ruto odok ne tije mosetimo nyaka nodonje apisi kokoni osechopo singo mathoth manochiwo ne jo Kenya koloso e kinde manoyawo ayanga gedo mag ute manengogi ogonyore yo Awendo e kaunti ma Migori. Jatelo nokoni pod obiro dhi nyime gi tich e sekta mopogore opogore kamoting'o uchumi, somo, thieth kod gedo mag udi manengogi ogonyore, ka omedo ni dwaro mare en loko chal mar siasa ma pachoka mondo bed mago makelo dongruok. Watu wa Migori, mko tayari tushirikiane jameni? Munasema tuendelee ama tuendelee? Ni broad based ama si broad based? Ni pamoja ama si pamoja? Mutanisaidia kumshukuru Raila Amolo Odinga jameni? Mutanisaidia kumshukuru kwamba tutaungana na tutaenda mbele pamoja. Na mnajua tumekubaliana ili kufunga kurasa ile ya zamani. Tumesema wale wote waliopata majeraha, wale wote waliopoteza maisha yao kwa mambo ya maandamano ama mambo ya protest, tutawalipa fidia ili tuhakikishe ya kwamba tunaleta Kenya pamoja. Na tumekubaliana vile vile ili twende mbele pamoja katika program hiyo, tutengeneze sheria tuweke pesa ya kulipia hawa ndugu zetu, tuweke pesa ya kupanga mambo ya taifa letu la Kenya. Tumesema vile vile ya kwamba Jumatatu tunakutana na wabunge wa broad-based, wabunge wa ODM na wabunge wa Kenya Kwanza, ndio tukubaliane vile hiyo kazi itaendelea mbele, tuunganishe Kenya na Kenya iweze kwenda mbele. Serikal ma piny Amerika oseo piny Kenya ewi mano mawachore ni rochruok mar ratich oganda e pachoka. E lipot ma menyo higa mar 2024 giyango ni nek ma oyaye osebedo katimore e pachoka koganda bende ilal godo tok chik gigo miwacho ni rocho ratich oganda. Lipotno bende wacho ni sirikand jatend piny William Ruto norocho ratich oganda e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z manobagi e pachoka dwe mar 6 kod 7 higa mokalo, kama nonegie jong'anyo maromo 60 kaluwore gi lipod duol makedo ne ratich oganda KNCHR. Duol maketo nyong'ong e tije e bad migawo mar obila IPOA bendo yango ni oganda maromo 50 nonegi ka ji 199 noyudo hinyruok mokalo e lwet obila mane tiyo gi teko mokalorego. Lipodno bendo yango no obila ne odhi mbele gi ndhiyo oganda kata mana bang' ng'anyono toka ka bende doho ne osego marufuku meko mitimo tok chik ka obila onge gi lepgi mag tich. KNCHR ne oyango ni ji 82 bende nolal ka nyaka sani ji 29 pod ok ong'e kama nitiere. Riwruok moro matimo nonro e weche mag thieth oyango ni nok mar nurses e kuonde thieth medo kelo midhiero e ngima nyithindo ma pod tindo e pachoka, makoro kelo dok chien e dongo makare mag nyithindogo. Riwruogno mong'ere kaka IQ oyango ni nok mar nurses osemiyo nyithindo ichiwo negi arita matin mokalo, miyo mine nyithindo midhiero mar tuoche mag paro kendo kelo olo mang'eny e tij nurses marito nyithindogo, gino mamono nyithindo yudo chenro mag arita madwarore. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo waler. E nonro mar riwruok motisi ni Harnessing Innovation in Global Health for Quality Care kata IQ manotime kind higa mar 2022 nyaka 2024 e kuonde thieth 8 mag counties, oyango ni nok mar nurses e kuonde thieth ma pachoka en ohinga maduong' e jiwo chenro mag thieth mowinjore e ngima nyithindo matindo ma pod dwaro kony mag nurses e jiwo dongo margi.
Kaluwore kod IQ, kata obedo ni piny Kenya nyiso medo lony kod chiwo mwandu madwarore rito ngima nyithindo matindo, piny Kenya pod ni chien e okenge madwarore rito ngima nyithindo matindo matuo madwaro arita mag nases kuom seche 24. Nonro margi oyango ni nyithindo matindo mayudo thieth osiptende mag piny owacho yudo thuolo matin ahinya yudo arita mag nases, ka moko kuom nases chuno mondo rit nyithindo 25 kuom sama gine tich odiochieng' achiel. Lipodno wacho ni ng'eny nases chuno mondo bed kod nyithindo matindo mayudo thieth dakika 30 kende kuom nyathi ka nyathi e kinde mar seche 12 mar tijgi, okang' ma en rem maduong' e chenro mag chiwo thieth ne nyithinde okang' mar piny mangima. Nonro mar IQ bende olero ni nok mar nases e chenro mag rito nyithindo osebedo ka kelo ting' mapek ne mine nyithindo ma osenenore e medruok mag tuoche mag dang'ni mag paro mag nases kod mine nyithindo matuo kendo dwaro arita makende. IQ owacho ni duoko mar nonro margi bende oyango ni ng'eny osiptende othung' kod jotuo ahinya to e wards mag nyithindo, kendo gedo margi bende ok nitiere okang' makare, gino makelo pek e rito ler, chiwo arita ne nyithindo kod jorit margi, kaachiel kod medo pek e yore mag tudruok mapiyo e kinde ma kony mapiyo dwarore. Giyango ni piny Kenya kaka piny mani kod yie okenge 16 mag kelo lokruok madwarore e piny ngima kata SDGs ni kod ting' mar kelo lokruoge mapiyo kendo mongirore rito ngima nyithindo kod jorit maggi. Moko kuom gigo ma giwacho ni onego ketie lokruok oting'o medo nases e osiptende ma pacho ka, ndiko jochiw rit mamoko makonyo nases e tije maggi ma bende ong'ere kaka ward assistants, kaachiel kod jiwo yore tiegruok makare e weche tudruok ahinya to e yore mag chiwo luor ne ngima dhano kod nyadhi mar mine mokonyore kata madwaro kony e rito nyithindo matuo. Giyango ni dwaro bende nitiere mar loko gedo mag wards mag nyithindo mondo gibede okang' mar jiwo arita mowinjore kod ngima makare. Nonro no tim ka okale makruok gi bad migawo matimo nonro mag weche thieth KEMRI, riwruok mar Capricorn kod mbalariany ma Oxford e bwo sir mar riwruok mar NIHR. Tarik 15 dweni mar 8, KEMRI kod IQ igeno mar timo romo kendo keto ayanga moko kuom duoko mag e nyim jofwambo kod jokanyo e sekta mopogore ma pacho ka igeno ni kwayo margi ibiro ketie tim. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Duol mochung' ne yiero e pacho ka IEBC ochiwo ler e wi ndalo 90 mane gilando kaka thuolo mar timo yiero duto madundo ma pacho ka. Marien tok seneta ma Nairobi Edwin Sifuna wacho ni tarik 27 dwe mar 11 higani ma duol no noyango kaka mibiro timie yierogo en ranyisi mar ndalo mokalo 100. Tok seneta ma Nairobi Edwin Sifuna chiwo pache ka oseyo tarik manolandi ni ibiro time yiero madundo. Duol matayo yiero pacho ka IEBC nochiwo duoko mare. Kaluwore gi ote ma Sifuna nondike mbui mare mar X, IEBC owinjore tim yiero madundo e kind ndalo 90 tok yudo chik madhi nyime gi chenro no. Kata kamano, IEBC nolando tarik 27 dwe mar 11 higani kaka mano mibiro time yiero duto madundo pachoka. Ranyisi mar ndalo mokalo 100. Kokadhe mbui, duol mar IEBC nochiwo duoko kawacho ni pend chik ma pachoka nyiso ni yiero madundo ne kom ma jaod bura kod seneta owinjore tim kind ndalo 90 to kom no bedo thuolo. Kata kamano, ne yiero madundo mochan mag tarik 27 dwe mar 11 higani. Kombego nobedo thuolo kapok commissioners oyudore. Kuom ranyisi, kom mar seneta ma kaunti ma Baringo nobedo thuolo tarik 16 dwe mar 2 higani tok tho mar seneta ma kaunti no. Kom mar jaod bura ma Banisa nobedo thuolo tarik 28 dwe mar 3 higa 2023, kamano mar jaod bura ma Magarini nobedo thuolo tarik 3 dwe mar 3 higa 2023. Kom mar jaod bura ma Ugunja nobedo thuolo tarik 8 dwe mar 8 higa 2024 tok jatend piny Walopio Wandai ne lemo mar jatend migawo mateko. Kom jaod bura ma Kasipul bende osebedo thuolo chakre tarik 30 dwe mar 4 higani tok nek mar Mosenindo Ng'ondo Were, kamano Mama Lava to osebedo thuolo chakre tarik 17 dwe mar 2 higani. Komachielo, e twak mare kaunti ma Mombasa, jakom maduol mar IEBC Erastus Ethekon nojiwo rawere mondo wuog oko mandikore ne luto mbulu, wirani mana chiel kuom gigo manyalo konyo kelo lokruok magidwaro. We want everybody to count. And with whatever energy Mzee has, please let us reach out to these marginalized groups. The young, actually, you should be, immediately after this forum, you should be the first one to go to some of these remote areas
to get these people involved. So this time, let us not leave no one behind. Let us not have some results being declared without certain villages, because they also matter. Korka kore, jalup jakom maduol no Fahima Arafat Abdalla no wacho ni rawere winjore ti gimbui e yor puonjo jowetegi e windikruok ne luto mbulu. As IBC, we have a responsibility to not only manage credible elections, but also to nurture a culture of participation by ensuring every Kenyan is included, informed, and empowered. We will move to each and every part of this country and ensure our officers, led by our CEO or the Commission Secretary, reaches each and every Kenyan so that one can make an informed decision. Many a times people think that it is my right to vote, but we little know what is our responsibility. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Tielo mar adek ma jotug golf manigi lony mong'ere kaka The Kenya PGK Equator Tour ochakore anga kawuono Kipipiri Golf and Resort e boma ma Nyandarua. Tuke makamagi okelo kanyakla jotug golf 43 mawuok e pacho ka mangima. Tuke makamagi osir kod kembe madongo kaka Safaricom kendo chiwo thuolo ne jotugo mag golf lando huma margi kokalo tugono. Mairi timore seche ma tielo mar ariyo gi mokwongo notimore Ruiru Sports Club gi Limuru County Club. Safaricom ma en achiel kuom josilwedo osiro jatugo Mutai Kibugu mawuok Nyeri Golf Club, Mohit Mahindra Mara Sigona Golf Club e kind mamoko. Challenge has been staying active because we didn't have too many tournaments and you have to leave the country. And the expenses outside are insane. I think Kenya is a big powerhouse in Africa. This tour will grow insanely and Kenya will be the hub, man. It will be the hub for golf in East Africa and it will continue to grow. Having Safaricom behind me is probably the greatest blessing one could ask for. The talent is there, and now that there's a path to the Olympics, it's exciting and definitely a goal of mine. A lack of consistent tournaments, but we can see that that is slowly changing thanks to a beautiful company like Safaricom. Erokamano nyakwara Mogi kuom thuolo mari wachope giko mar weche manyien mag kagi kacha. Waikoni mathoth mwabro kelo ni saa 1 e ang'ich welo to gi saa 3 e oimore. Nyinga Milton Ochieng, oriti masani.